Mach kanyo. Sama ikelo ne jogi chiemo kata sama ikelo ne jogi ongede mag umruok, kelnegi nyaka mosquito nets mondo ogeng' mondo kik giyud suna, kik giyud malaria. Nikech inyalo onyalo onyalo ketho onyalo ode oketho then tuo mar malaria bachako dok oyudo kendo. Koro watemo jiwo jowa. Jowa bende modak kuonde machiegni gi pi kata machiegni gi aora, ji tem mondo idhi kama bor gi pi kata kuonde mantiere wi gode mondo kik udi kethre. Iyudo kaka dala ma Nairobi kaka Mathare kuonde ka atimo mos ne joma nyo oyudo tabu go, kuonde bila go ji onego dar machiegni gi aora kata mana Kibera Lower Karen kacha cha, joma odak e pier aora kanyo iyudo ka sani pi muko udi gi go. Koro ji onego bed ni dag mabor kod kuonde ma pi bire ma pi biro mosasore go. Joma ni ka Nyando, joma ni but aora mag Nyando kata mana Nyakach gweng'a kucho, joma nitiere lower mantiere yo Ragen mwalo kuma pi dare ji go. Ji odar machiegni kuonde go mondo ji odhi kuonde maber. Then joma odak gi nyithindo matindo kik we nyithindo sani dhi luokore e aora nikech sani pi nego ji mang'eny. Kata joma ohero madho amuna. Sani madh amuna mana kama ing'e ni safe kodi mok ni idhi kadho kendo ok odwar cases ma winjo ni pi noywa ng'ato nodhi madho kong'o. Ji sani obed moritore. Sani piny rach. Kamano. To bende wang'e ni nitiere tuoche moko minyalo kel kod pi mochido gi sani ma bende inyalo mana jiwo ji mar mondo mi obed e akicha kata obedo ni watwa kotudore kod tuo mar malaria nitiere tuoche mopogore opogore mikelo kaka kod pi cholera gini mochido. Yes. Kata cholera gini nikech kaka sama ineno kaka sama pi biro mang'eny ni tuoche biro mang'eny. Sani wan gi malaria ni kama wawuoye kawuono ni then cholera bende biro ga nikech sama pi obiro molil ma ji modho to ji luokore godo no yot mondo cholera bende bedi. Ibiro yudo ka outbreak mar cholera be biro bedo machiegni kagi. Koro ji onego bed maritore. Then sani kaka koro piny ng'ich ni ji orwakre moa ma warm nikech tuoche kaka mag korgi ni bende nyalo biro gi kaka sani weather chalo ni. Kamano. Aya, kaachiel kod kata tuo mar bilharzia kata kachocho ma bende ikelo kod pi mochido ma nyaka sani waneno ka jomoko yoro gi tiendgi. Ok en gino makare ahinya, mago moko kuom achiedh nade ma jopiny nyalo yudo ahinya ahinya to gi sani ma koro koth chwe e pacho kae. Koro odiochieng' ma kawuono, odiochieng' mar hingo tuo mar malaria, nyasi mopogore opogore biro bedo katimore ka odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Susan Nakhumicha obiro bedo mano e odiochieng' kedo kod tuo mar malaria mano Pauteng Primary School mayudore Awasi mane sub county ma Muhoroni e county ma Kisumu, kama bende obiro bedo ka otelo e konyo jopiny duto kata e jiwo jopiny duto mar mondo mi oked kod landruok mano mar tuo mar malaria e pacho kae. Kata kamano, wang'e ni e odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwaneno ka ni kata kochakore odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kata wasebedo kwaneno ka ipogo nede mag suna. Nede mag suna ma kamagi ipogo gi e yo machalo nade? Nikech iyudo ni ponono jomoko gin kinde duto giywak ni ero akia ni mokwongo ikwongo ga iwuotho e kor gweng' kindiko nyinge mag ji kata indiko nyinge mag household to jomoko pod ywak ga ni